Oyaore nyakora moga jwang' en okinyi maber kendo marome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 17 dwe no mar abich higa mar 2021 marwake chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma kweth mar okil Kamaloka kotelne kod Attorney General ma pacho kae Kihara Kariuki kaachiel kod okil Kamaloka maduong' mar piny owacho mano Solicitor General Ken Ogeto nyako okil Kamaloka Paul Mwangi dhie doho mar Court of Appeal e kwedo ndamo mane ong'adi kod jowal buche 5 mag High Court mar chungo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI. Rege mar BBI kawuono itero e nyim Court of Appeal. An kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wacha nyim oboke mar The Standard en ni Uhuru Raila power team in BBI fight back. Uhuru Raila power team in BBI fight back. Attorney General mapacho kae Justice Paul Kihara Kariuki kaachiel kod Solicitor General mano okil Kamaloka maduong' mar piny owacho Ken Ogeto, okil Kamaloka mar ogai mar ODM Paul Mwangi, okil Kamaloka kendo profesa mar weche mag chike Ben Sihanya kaachiel kod Kibe Mungai. Odiochieng' ma kawuono dhi e nyim doho mar Court of Appeal e tero rege mar BBI e nyim doho mar Court of Appeal e dwaro margi mar kwedo ondamo mane okaw kod joyal buche 5 mag doho mamalo mano High Court mar chungo chenro duto mag timo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI. Odiochieng' ma kawuono Attorney General Kihara Kariuki, okil Kamaloka maduong' mar piny owacho Ken Ogeto, ngire mar weche mag chike mapacho kae Paul Sihanya mano Ben Sihanya, okil Kamaloka Kibe Mungai kaachiel kod okil Kamaloka mar ogai mar ODM Raila Odinga Paul Mwangi dhi nyim doho mar Court of Appeal dhi kwedo ondamo kata bura mane ong'adi kod joyal buche 5 mag doho mamalo mano High Court mar chungo chenro duto mar timo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI. Koro odiochieng' ma kawuono rege mar BBI itero e nyim doho mar Court of Appeal. Itoboke mar 4 pod loso mana ewi bura ma itero e nyim doho mar Court of Appeal e kwedo ondamo mane joyal buche 5 mag doho mamalo mano High Court okawo mar chungo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI, kama kweth mar okil Kamaloka madito e pacho kae kotelne kod Attorney General Kihara Kariuki, Solicitor General mano Ken Ogeto, ngire mar weche mag chike Ben Sihanya kaachiel kod okil Kamaloka Paul Mwangi mar ogai mar ODM Raila Odinga dhi telo ne okil Kamaloka madito e pacho kae e kwedo ondamo mane okaw kod joyal buche 5 mar High Court mar chungo chenro mar loko pend chike kokalo bill mar BBI. Mano be nyaka ito oboke mar 6 kama Kihara Kariuki mano Attorney General mapacho kae dhi telo ne piny owacho kaachiel kod BBI Secretariat e kwedo bura mane ong'adi kod joyal buche 5 mar doho mar High Court. Ito oboke mar 7 loso ewi jatend migao kendo jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Rafael Tuju Wuod Asembo masani wacho kaka ne Nyasaye okonyo ngimane kinde manoyudo masira mar apaya kane odhi ko ker machon mapacho kae mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, kendo ne ochako chenro mar wuotho kilometers 50 mar nyiewo gik thieth makonyo oganda mapacho kae. Itoboke mar 8 loso ewi midhusi mar COVID-19 ma iwacho ni nyalo medore kwan oganda magamo midhusi mar COVID-19 e pacho kae nyalo medore kochopo dwe mar 7 higani. En ni midhusi mar COVID-19 e pacho kae nyalo medore kochopo dwe mar 7 higani, kendo pod wajiwo oganda mondo luwre kod chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. Oboke mar 10 loso ewi ngima mar
ngire Kivudha Kibwana mano ma governor ma Kweni. Ito oboke mar 12 lose wi joyal buche abich mag doho mar High Court mane ochungo chenro matimo lokruok ne pen chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI. Ne gitemo chungo rege mar BBI. Koro wakiani rege mar BBI o the half time kose mpira kata rege mar BBI oserumo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi nok mag pawe mag tugo opich adhula e pacho kae. Nok mar pawe mag tugo opich adhula e pacho kae mano stadia ngino ma temo chocho opira mar adhula e pacho kae. To oboke mar 38 nyaka 39 loso ewi tuke mag adhula mag pinje jowagunda mag Euro 2021 madhi chakore dwe manyien. Opiche mag adhula mag Euro 2020 kata Euro 2020-2021 madhi chakore dwe manyien pinje mag jowagunda. Kuom weche tuke e yor adimba watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi nyie weche tuke e yor adimba. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en inside the 15-point case to salvage BBI. Inside the 15-point case to salvage BBI. Odiochieng' makawuono Attorney General mapacho kae Kihara Kariuki dhi telo ne kweth mar okil kamaloka madongo e pacho kae e kwedo ondamo mane okaw kod joyal buche abich mag doho mamalo mar chungo chenro matimo lokruok ne pen chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI. Koro odiochieng' makawuono Attorney General Justice Kihara Kariuki, Solicitor General mano Ken Ogeto, Paul Kibe Mungai kaachiel kod Paul Mwangi magomo kuom okil kamaloka madongo e pacho kae madhi telo ne chenro mar kwedo ondamo mar chungo timo lokruok ne bill mar BBI. To oboke mar 3 lose wi anyuola mar ji 4 mane olal e kardak ma Kitengela nyaka sani mano miluongo ni Anyango Jack Anyango men achiel kuom ji 4 mane olal e kar kuoto kal moro e gwenge ma Kitengela. Ito oboke mar 4 lose ewi doho kata bura ma itero nyim doho mar Court of Appeal odiochieng' makawuono ma idhi telo ne kod Solicitor General mapacho kae mano Ken Ogeto kaachiel kod okil kamaloka mamoko e pacho kae e kwedo bura mane ong'ad kod judges mag High Court ewi chungo BBI. Ito oboke mar 5 pod loso mana ewi BBI kamiwacho ni seche moko todoko ni johera mag jalup ker William Ruto mor ni ne doho ochungo chenro matimo lokruok ne pen chike mapacho kae pod rege nyalo dhi nyime. Ito oboke mar 6 poloso mana ewi ywaruok ewi bill mar BBI. Ito oboke mar 8 loso e ywaruok kaachiel kod osiep ma ok ber e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod joyal buche mapacho kae. Iwacho ni seche moko osiep ma ok ber e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod migawo mar doho ema ne omiyo joyal buche 4 joyal buche 5 ochungo chenro matimo lokruok ne pen chike mapacho kae. Mar 10 mano ker mar Court of Appeal Justice William Ouko mabende dhi bedo joyal buche mar Supreme Court owacho ni joyal buche nyaka tim duto madwarore mar neno ni gimiyo oganda obedo kod geno kod ute kata migawo mar doho e pacho kae. Justice Ouko wacho ni joyal buche nyaka tim duto manyalore mar miyo oganda geno ewi migawo mar doho ma pacho kae. Ito oboke mar 12 loso ewi midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar 14 loso ewi Lamu mar port mar Lamu ma idhi yawo e kor higani. Tok oboke mar Daily Nation en chenro mar yiero jopuonjre madhi riwore kod class 9 e pacho kata form 1 selection. Iwacho ni
dhi leo matin chenro mar gwelo jopuonjre madhiriwore kod klas 9 kamano kata form 1 selection dhi leo matin. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kama thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en ni why BBI collapse could trigger new 2022 realignment. En ni poni bill mar BBI okokete tim to iwacho ni jotelo mopogore opogore mapacho kae dhi chuno gi mondo gidog e drawing table kendo gichak neno ni to gidhi riwore nade motelo ne yiero maduong' mabiro. Poni doho odhi chungo wach mar BBI chutho dhi chuno jo siasa mapacho kae mondo obed piny kendo gilos riwruok mag siasa manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar 5 loso ewi BBI kamiwacho ni poni doho ochungo chenro mar timo lokruok ne pen chike mapacho kae kokale bill mar BBI chutho to madhi chuno ni jo siasa mapacho kae mondo obed piny kendo gilos riwruok manyien mag siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, nikech jomoko ne oseloso riwruok mag siasa ka ging'eyo ni gidhi bedo kod ker, jalup ker, prime minister, jalup prime minister. To mano ibiro na bede tim koponi oket BBI tim kata koponi oganda opuodho bill mar BBI. To koponi doho ochungo chenro mar BBI to dhi nyiso ni jo siasa nyaka bed piny kendo gine ka gidhi pogre lemo mar telo e riwruok mag siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 loso mana ewi ywaruok mar BBI kama riwruok mar county assemblies mapacho kae mano county assembly caucus odiochieng' manyoro ne oseo mokalo bura mane ong'adi kod joyal buche 5 mag doho mamalo mano high court judges mar chungo chenro mar timo lokruok ne pen chike mapacho kae kokalo e bill mar BBI. Nyakwaramogi mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Karuoth oriti kendo rita twarom kendo odiochieng' makiny. Hello director mara kendo cameraman mara Josephat Wuod Nyakach, wakwayo ni bed kod odiochieng' makare.